promoter. Kati tim gik ma ji neno to ji tho onge joma tiyo gi gigo. Tij sirikal mokwongo en ng'iyo ngima jopiny. Homa Bay ne wagero health facilities. Awacho ni ne wagero health facilities madhi kata ma 200 gi bathe. Moloko ngima jo Homa Bay. Okay. Pige boreholes mwasink over 250. Masani owinjore be distributed ne ji. Feeder roads. Chon kan wachako ti ji ne timo maiti e wigi e Homa Bay mzima. Feeder roads wayao. Tije devolved functions. Okay. Ma speaker dwa winjo. Feeder roads wayao. Okay. ECDs wagero kendo wan mwakwongo ndiko 1,600 ECD teachers Homa Bay. Okay. Wan ma assembly okalo. So gima watemo wacho. Yes. Ni devolution osetiyo to gima temo wacho ngeno osiepna monyango lo okang'eyo gima nomiyo bedo impeached. Ano kati Kisumu. But gima wawacho ni assembly be nyaka ti gi executive. Ochalo kata national assembly nyaka winjre gi executive. To onge gima miyo speaker bedo gi luoro nikech en tije en tiyo gi MCS ne. Ka MCS ni kode gi faith teno tiyo governor ok nyal biro gole assembly. Governor wuon pesa ma samoro gi chichni samoro nyalo bet ni soko tie jomoko kata chwalo mach moro gi piny. Joma chwalo mach man gi pesa ma onge siasa ng'eny molo joma miparo ni governor. Okay. So mano kik wang'i uru. Wadwa ni wakonyre mondo wami governors matiyo bende thuolo gi ti speakers bendo ti to ng'ato ka ng'ato ti tich ne makatiba miye. E gin jok mane loso katiba nopogo tijegi. Ang'o ma nyaka tim sani? Nikech koro wawuok e higni mokalo chien. Mose tim osene. Rem mose bete bende osene. Ang'o ma nyaka tim mondo koro an kipenja nitie gimoro mang'eny ok popular gi ji. Yes. En gima chuna nyaka wachi. Owinjore bedi minimum education ne MCS. Gimi winjo osiepna speaker Onyango lo wacho en kare. Nikech en speaker nitie requirements ne mar enoneno budget. To MCA amoko mobira nikech ji ohero gi. Moro ok ne gimo neno e budget. Nikech itero ne gi budget. So gine mo mineno ne iwacho ni kapok ibedo MCA and ma dhikra ne MPs. Dwaro ng'ato obedie kiwango inyalo miye budget mosomo tiende. Nikech ma speaker more maneno gini to MCS munjoro obake up okne. Koro gin gineno ni speaker yuare gi ng'a gi governor. Ma en richo pek ma ikelo gi japiny koso ma pek ma wuok kanyo. En to munjoro bed chik. Nyaka loko bed chik ma kapok ibedo MCA to in gi kiwango maromi idhi kucha tidhi nikech jogi nigi responsibility maduong'. Gisomo tesni mang'eny. Gik michiwo e sirikal onge gimiwacho gin gik mondiki te. Obed CIDP indike, obed ang'o indike, annual development plan indike. Kenidike gi Kisungu. So ka in moro Kisungu ok winji.